kora magajwanga pisa samago kwach kich biro miyo luor ratiro mag jopiny kachiel gi timo nonro magi ewi mapiyo ma osingo singo ma Amin Ibrahim Mohamed omiyo ganda jo Kenya kinde manochao makaka jatendo kwach kich manyien. Mohamed opuodhi okinyi makawuone doho mamalo mogik nyasi manotelie kod ogai mar doho Martha Koome. Chris Owino oluwo nyasi makamano kendo losna ripod ne machal kod ma. E lokrok mar telo e duol mar okwach kich mapacho kae, Amin Mohamed Ibrahim Ochamo Muma ka jatend okwach kich mar adek ka singo mare maduong' en telo ne okwach kich madhi tayo tijene kalore gi pend chik. That I will endeavor to lead the DCI in the most professional manner and adhere to the supreme law of the land, the Constitution of Kenya. We shall also endeavor to respect human rights while being firm and fair as we stick to the mandate given to the Directorate. Bad migao mar okwach kich e bwo telo mar jatelo machon George Kinoti ne obedo ka yudo seyo kowuok kuom jotelo mag Kenya Kwanza ewi mano mane giwacho ni en tiyo kod DCI e chwalo agenda mag siasa. Amin Mohamed man gi lony weche mag timo nonro osingo mar duoko yie mar jopiny kuom DCI kuom timo nonro mapiyo kaachiel gi rito ratiro mag jopiny e kinde tayo tijegi. As a service, we shall make sure that we adhere to our constitutional standards and fundamental freedoms. We shall ensure and endeavor to make sure that Kenya will be a safe and secure country for all the people that live therein. We shall conduct our investigations professionally, expeditiously, and see to it that we bring our members of the public on board and see how we can bridge the gap and inspire confidence in the office of the DCI and my officers. Mabiro ndalo machuo kende tok jatend piny William Ruto wuoyo okobado bila moyedhi mong'ere kaka Special Service Unit. Jatend piny oketho bado bila makamano ka otudogi kod ne kod lal ma oyaye makinde ka kinde mag jopiny e yo ma okong'ere. Amin Mohamed wacho ni e bwo telo mare DCI biro tiyo e bwo chik kendo miyo luor ratiro mag jopiny. Wach makamano bende oser lwedo kod ogai mar doho Martha Koome ma oparo ne Amin kod apisas mage ni nyaka gilu chik e kinde duto magi chwalo tijegi. We in the criminal justice system rely on the investigations that are carried out, and without investigations we will never succeed. I have no doubt that in the performance of your duties, you will continuously observe the rule of law and you function within that remit of the law. Kaoloso e kindeno, jakom duol mang'iyo tije mag obila e pacho kae Eliud Kinodhia okwayo Amin Mohamed mondo konya apisas mage kod lony mare e timo nonro. Kinodhia bende onyiso geno mare kuom telo mar Amin Mohamed kendo kwayo jopiny mondo bed kod yie kod DCI. And I want to assure Kenyans we have now the right person on the job. Regain your confidence in our police service. We have competent people. They will serve you the way you deserve to be served. I have no doubt in my mind that you will execute your constitutional mandate with effectiveness and to bear positive impact, given that you are a distinguished professional with invaluable experience counting to 33 years. Motelo ne tendo kwach kich, Amin Mohamed ne jatelo mochung'ne weche ma iye e bad migao mar obila. Amin Mohamed bende nigi lony ewi timo nonro ewi kuo mag bengi ka bende ne otelo ne nonro ewi tulo mag yiero mar 2007-2008 e hoho mar okak. Ting' maduong' mochomo Amin Mohamed kod kweth mare en duoko yie mar jopiny kuom DCI bang' yudo seyo mathoth kowuok kuom jopiny kod josiasa e higni mokalo. Amin Mohamed okawo kar George Maingi Kinoti mane ogwe tawo tok William Ruto ka otelo kaka jatend piny Kenya mar abich. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kama chelo